Right. We are beginning our life today, and there are some people that are telling me that, you've taken so long before you come, before we see you live, and I'm here now. At least we can say one or two. First of all, I want to take this chance to greet you and wish you this Valentine season. I wish you well for those people that maybe have their partners, no? And if you don't have, then God should give you one. Somebody to give me a phone. I want to see those people that have joined. At least are uh, right. Let me check here. Omari Nash KE. Omari Nash KE. Those are my handles, both Facebook, YouTube, TikTok, Twitter, all the place. Okay. It's when I've just gotten notification now. Omari is live. Okay. 47 seconds ago. All right. Okay. Now, those people that have joined, I want to wish you well, and keep sharing, share. For those people that have joined, please, what you can do, just share, just keep on sharing. I'm so happy with those people that have been supporting us. And as I was saying when I began, that it is a festive season, because I know there are some people that are celebrating. Mhm. We call it Valentine. So popote ulipo, really wishing you well. Now, kaka pile, an gi nyinga iluongo ni Omari Nash. Omari chieno jamone mbele, chiene mineno mbele mioko. Kawuono ni endi, kijana moro biro ira ka ywak sana, iluonge ni Jano the Governor. Wadwa winjo ne owacho ang'o, problem ni kanye, to ang'o motimore ne kanyono endo. Jano the Governor is one of the artists ma kawuono wan god. En kachacha otimo comedy, otimo gik moko mopogore opogore. Koro ing'ama ni kanyono endo, inyalo ensure ni ishare to wawinjane gima Jano wacho. Aneno ka Kevin Ouma wacho ni Marinash, Edwin Okumura wasi. Edwin Okumura wasi bora wendi ema wehero. Edwin Okumura wasi bora wendi ema wehero ne. Edwin tijiyot ne jomo ng'e kori. Aneno ka Edwin osedonjo kanyono endo, and Edwin, I have to thank you so much. Edwin is always supportive, is always supporting me when we have something. Now, Jano the Governor. Nika endi Jano wacho ni en gi wach moro mawang'o kore. Wach mawang'o kore seriously. Koro wach mawang'o kore ni mokeni ma wach mane. Mokwongo kaw thuolo ni endi mos jopiny. Ionge gi Facebook, ma Facebook in mana gi light. Facebook. Ionge godo, mose jopiny. Basi amoso nikora moga Jano kweuru. Yes, my Jano the Governor. Jano the Governor. No, wacha nyingi phone. Okay. Wacha nyingi phone bwana. Ilo ne Jano the Governor. Jano mame. Meru bakana pira bi mara mnada okigombe mono mondo baba. Pede Chef Felix ne kacha wacho kacha ni Omari yo. Okay. Ikone meru makata Pierre be mara mnada. Okigombe mono mondo baba. Mondo baba. Itimango Jano ma dang'ato wacha. Aneno ka Kevin wacho ni iwinjo ni papati oyudo mineja osiep jatanganyika go. Osiep jatanganyika godogo. Wane mwakono ji. Koro awach mane kenda so wacho nyinga. Apenji ni in generally itimango, itiyo tich mane. Okay. Ma ji ong'eyi godo. An majorly tich mong'ane kabisa en ga tij comedy. Comedy. En comedy. Ago MC ne Jawa. Asego MC ne jotu mopogore opogore. Nitie moko masetune ke kanisa, ni joma osechula, ni joma bose Oriemba. Is it you? Is it you? Machalo kaka.
Asetiyo ne Keli Chogo. Isetiyo ne Keli Chogo Jarawila. Asetiyo ne ng'aro ni Masai Nyakor Gola. Masai Nyakor Gola. En Sondu Konyachan. En Bogo Angla. No wero kude madho konga. Kawuono to nyaka isuoya. Madho konga. Kawuono to nyaka isuoya. Okay. Yes. Asechaka atiyo gi Aus. En Sondu Kocha. Yes. Okay. Kwachako biro koro Nairobi ka. To Keli Chogo. To Keli Chogo. Yes. Na obada. Nobody maternal. Amedo branch. Agondi gora tigi jatelo. Freddy Jakadongo. Freddy Jakadongo. Freddy Madisco is a good person, and everywhere where you are, I have to thank you so much. That's where I began. Ne kana chako ajawa maber kabisa. Koro ng'ama tiyo godo ma serious. Ma nachako tiyo godo ma most joangla ong'eya ka atiyo kode iluongo ni Freddy Jakadongo. Freddy Madis, and I have to appreciate him for that. Freddy Jakadongo kumoro moro ma intiere wagoni erokamano. Koro gisani ni indi jano the governor. In gidereka in Nairobi ka koso podi base gi dala. Gisani anyalo wacho ni an Nairobi siko pan. Nikech gimano kuna wuok dala osegore piny. Osegore piny. Igeri kawacho ni gimomiyo wuok dala osegore piny. Jikere manang'o? Okay. An ing'e ni ande kaka wacho ni sanie. Ok sanie. Seche machielo go. 10 hours in below. And days behind. Asebedo katiyo gi Freddy Jakadongo. No, Freddy Jakadongo is like my brother. Macha wudala wa kabisa. Kendo sama watiyo kode watiyo gi luor kabisa. Giera. Ong'ama wudala. Then kendo gi chuny ma en godo. En buona ma chunye ler kabisa. Is one person who will and anyway and then nawacho chuodho. Lakini ojiwo jone wudala. Ma natedi. Sana se bela anyalo wacho nasechopo kumoro. Through Freddy Jakadongo. Maroro wacho ni ojano the governor Musna Umari dhako oting'o chake kore to madho sitrunge. Imani luongo ni Maroro Tony. Mwala tu wacho kachane ajawa to the world. Omondi Padi wacho ni umari nang'o kwacha akwe. Kevin wacho ni umari kijana no ogol gik manie wang'e go. Kevin gol gik manie wang'e mondo ji oneni. Kasto pedeshe luonga kachacha endo toge Edwin Okumuda wasiboda kaka nosewacho pod kachacha endo. Koro awinjo kipako Fred kabisa. Yes. But ibiro kiyuak. Koro akia ni yuak ang'o? Okay, gomia yuak. Fred wasetiyo godo for muda sana. There's nothing negative that can't think at maritoge anything negative about Fred. That is not there. All I owe Fred is positivity. Okay. Yes. All I owe Fred, I'm not talking of Fred alone. Freddy Jakadongo. En KUOM. Onge gimoro amora marach mabro wacho. To gimoro amora man godo manyalo wacho kuom. En gima positive. Okay. Yes. Koro gisani ni endi da ni wacho ni gimono goli dala ne en gimono goli dala tore okikono ni en ang'o mono ogole gola dala specifically mondo bitim Nairobi. Okay, gimono gola dala en tija jam. Tij go MC. Koro tich abich mar jumani ne awawacho gi manager mar Freddy Jakadongo beno ile. Ingeni managers gina wan gi den ubudu gena beno ile. Koro kana sende kune ki message nwadhi Ugis manwatiyo mapinyoru. Sano chopo koro ji duogo Nairobi. Adhi angirora koma parito beti sembe gari chinge koma angira gachi. Koma tiyo dot. Adhi angira koma. Uluo ni jano bia ne. Watiyo koso nang'o. Yani koro will give message mana seoro ne. They wachako tich. No. Okay. Mano is very right. Mono manage opinion because odwa no confirm. Okay. Always ngato knya assume the messages from yani messages nyaka confirm physically. Commando no confirm mana kodi ka maybe you meant what you were saying. Okay. Koro ngene ade kwasa dito wawuoyo mowinjore nang'o wadok e tich. Mamane gima ogola ka bondo dalawa kabiro Nairobi. Dala kabiro Nairobi purposely ne aduoge tich mar go MC nomera ma Freddy Jakadongo. Yes.
Mama nomiyo ne giting'a ka igolo nyis. Giting'a ka igolo nyis nikech ang'o? Idhi tiyo gi Freddy jakadongo Kaka manyis. ng'ama MC. Apani ng'ato yudo nyaka kanyo. Nyaka ka wan winji maber. In fact wan mawinjore ang'o motimore next momiyo koro ywak. Achiel, iwacho ni ibiro tiyo ne Freddy jakadongo. Ariyo, isepako Freddy no. Yes. An pod ok ane gima rach, nyaka kanyo an pod ok aneno gima rach. Pod ok ine gima rach. Koro an asekoni korka Fred onge gimoro amora mabiro wacho ma negative. Fred is 100% in my life. An ok anyal wacho ni kumoro amora mosebedo kata gi misunderstanding. Awinji. No. So Fred is my boss and he deserves the respect. Koro wadhi mbele gi mano. Okay. Koro ing'eni wabiro Nairobi. Dhano biro Nairobi. Watiyo e guest. Ma apani ibe ni limo ga matin show. Don't ineno ka natiyo. Guys, kana moso Ni moso wa. You were working, by the way. I was working. Mama ne tich manatiyo. Manogola ne dala. Gimino natimo no. Manogola ne dala wa. Okay. Yes. Koro kwasetiyo e gesa, the following day was yesterday on a Sunday. Mane Freddy jakadongo dhi gocho moro ne Kibera. Ayany stage. Victoria Peace. Kanyo no wadhi kendo nwatiyo gi chuny te. Ging'e ng'ama otiyo gi an ing'eni an gima timo ga mokwongo e ngimana. Aluoro tijani. Atime gi chunya te. Koro watiyo ma tich orumo. Sama koro tich orumo ne, ka tich orumo in kaka Yesu, owinjore ichoko rombegi dongo, koso iwe rombegi kanyo nidhi e polo. Choko rombe. Aya, koro kanyo, mana joluongo ji, ma ji opangore gari, ma ji oketo gimoro amora e gari. Koseket gimoro amora e gari, ma gari ne nigi nafas, ok ne en gari mopong' minyalo wacho ni gari ni opong'. En gari mana nigi nafas. Koro awinjo kowacho ni jano in dong' ka. Jano in bodhi Kisumu. Dong' ka. Kata mopenjore nang'o, to koro in ok wadhi kodi Kisumu. In idong' gi ka. In ibiro tich late. Tich late. Number 2, tich mabiro late ni. You know, ka band members dey ga, they always make a call. Wan owuok wadhi. Kata ndalo mane pod itiyo kodgi dong' negocho ni. Nobody called me that people are leaving for job. Koro an adhi seche ma usual saa 3 mwega ni Fred odhi tich. Koro kani jani nugo kuma odhi kodi, jani dong' ka. At that seche ma mano timore, ing'e naonge kata siling achiel e denda. Pok omiya kata siling, jano in dong' ka. Akia ng'ata ng'ata Kibera, akia ng'ata ng'ata. An tijno be emokela, tich ma koro an adong' emokela. Jano in dong' ka, idong' ka kuma odhi kodi. Dong' ka ibiro tich late. Ok wanyal tiyo kamano. Koro amba koni okay. Atemo saye ma amako nyaka gari kama gari dhita amako gari. Bwana wimiwa kisira dong' ka. Atimo kenda awuok. Mokwongo apenjra ni an. Debede jaduong' ni nogola dalawa mondo obi onega Nairobi ka kiling'ling makia. Dikawo ng'ama igolo dala nibiro tich, ibukori iweye kumokia ng'ata ng'ata, kata mana siling achiel oonge godo e dende. Tikone ni dong' ka. Mane iluongo ni Jano the governor, Jano mame, Jano meru. Jano ni kaendi, Jano nomonja ka gi ywak moro. Awacho ni ati an kaka dang' akonye to bet ga matek nikech an tinde adong' Maria man. In fact, an fans ga ema tiwa dong' go wa entertain go live kama always. Meanwhile, an weche mag ywaruok and achiel adek. Emomiyo samoro ineno ka abiro e show taling' an bende adwa namadha swata moro matin kata ka en mar 50 tadog anindi nikech ajawa to en gima ne remo. Jawa to kata kisebedo kata sani ma ng'ato miyo ofis, adhi dhi ofise no to sa ajawa be anyalo dhi ajawa matin. Iwinjo nikech ajawa en gima ringe remo. Koro an kanyo no endo maybe anyalo wacho ni in bende ne ikier kumoro nikech ni dhi e tich late. Iwinjo? Koro kopo ni dhi e tich late, samoro mane discipline mini. Samoro jogo to be dwari e dwaro. Ok adwar gi koro. Ka depo ne gidwara, let this one reach him. An koro ok adware. To kipako ka Freddy jakadongo to ng'ama Fred to wadwa. Ma en onge kumoro amora ma obiro bedo gi gwenyruok. Lime pod abiro lime. Ka en gi show abiro dhi. To asapan. To dong' machok dala Fred, machok dala ng'ama nochwanyi, macha dala Fred man kanyo koro. Ka Fred pok ochwanyi,
No. Onge chieng' mabro dok mi atiyo gi bando. Ayiene chien kiany, lakini gi kosa thoda. Ta feel ni onge chieng' manyalo dok natiyo gi bando ile. Bet nyasandra Nairobi kae. No, jano Bet nyasandra Nairobi kae. Lingine, iketho gini. Manindo kech. No, jano lingine. Iwacho ni atiyo gi chieng' ibiro tiyo gi bando ile. Point ne madwa winjo. An gima wacho kata mbele TV ni. Malo ni TV koso live. Ma TV na. Okay. An onge chieng' manyalo dok mi awach gi bando ile. Okinya tiyo gi bando ile. Okanyal. En kare kadepo ni ayudra e band moro to biro kuno tachaka we ni aweya band. To kata ka tho, let this message reach him. Akwaye gi muolo ni kik ochop kara dalawa ni oywaga. Please, jaduong' kik ibi. Akwaye magi muolo wan dhano. To bado timinadi mayiwang' malich. That thing is more than enough. There's a time they did me the same disappointment. Though ndalo chat ne pod ok wati kodgi permanent. Mane giweya Kisumu magige na tenolal mani winjo donge mano ni winjo mano na ok anyal mako ni ng'ato to mae gima litna ni ng'ani kona ni wadhi Nairobi wadhi tich kwachopo Nairobi tiweya kuma kia ng'ata iweya in a strange land without even a bob ka tho kuchocho iwacho ni ng'awa tho ni en ng'a dukane ka ng'awa tho ni en ng'a dong ma MC mar jothum madhi ka aya ng'ani no biro gi joka FREDDY ng'ani ne nigi joka FREDDY ere kaka odong' mane penjo mar ariyo ere kaka odong' to jowadgi odhi ma gimoro timre ne omiyo an Ben Oile there's nowhere we will meet, there's nowhere we will talk. I don't want you, and if it happens that you will come to my rescue, please don't come. What should happen. Yes. Jano the governor. Iwacho maber kabisa gi dhogi ka jogi winjo mok ni ati ni omari medo wach. Ok ni nuru ng'ato. Asetimo ne ji ng'ato ka nigi wach to wacho ni umari. Bwana an gi wach moro madwa heya. Kose makuru si wuoyo kan koro ji winjo. Ya umari bwana title le ndiko marach. Ok en kamano. Iwacho gi dhogi maber kabisa. Iwacho gi dhoga maber kabisa. Ka winjo gi nena kumoro amora mentie ka ng'ato nyalo share live no share ne mondo ne gima wacho gi sani. Kik obed no kuodhe. Ben, please have your lines, let me have my line. There's nowhere we can meet, there's nowhere we can work. To kochopo ni ndiko ji tich Ben. Wawa bed na onge tich. Adog dala wapura riemba piko na mana riemba piko. To koro Ben pod ni ka FREDDY. Ben tero kidwa kamano. To pod en ka FREDDY. Ambe FREDDY osiepa nyaka miel FREDDY. Koro ibo wacho ni ok ibi miel FREDDY. FREDDY ok anyal we moka miel. FREDDY ok anyal we moka miel. FREDDY ok anyal chayo kata dakika achiel. FREDDY onge chieng' ma I will speak anything negative about FREDDY. Let FREDDY be FREDDY. Let FREDDY be blessed. Let FREDDY be FREDDY. Yeah, let it be JAKADONDO. You know why I appreciate FREDDY. FREDDY ni osedak koda ode. Eode. FREDDY JAKADONDO. Achieme ode. Aninde ode. Sa boro koro mondo tera out. Mano number one. FREDDY ni osemiya platform. Ma ji gomba. Omiya atiyo godo maber. Aya, FREDDY ne you will always come to my rescue. Kakoni an kama. Nyaka gino donjne. Moduoka maber. Omiyo FREDDY JAKADONDO. Be blessed wherever you are. Aneno ka jini kae ndi arapo wete gwa wacho ni niko ndani kasto Kevin wacho ni ne dibiro akonyi kod kar nindo but nyakalo kanyo kama disco but I'm not fan of FREDDY. Maniluongo ni Kevin Joma. Maroro wacho ni jano the governor yie gora tego Nyasaye mondo gwedhi wuod jito. Wuod jitu. Jitu mano ne principle. Okay. Yes. Koro gisani ni endi wan ka gi jano governor is complaining about the mistreatment of some of the colleagues and disappointment. Some of the colleagues jano wacho ni ogole dala gi team FREDDY JAKADONDO ni gidhi tiyo. Be maidho ne gari no. Ing'e niya idho gari. Kara polis kochungo gari no wacho ni magi jomage. Magi joge FREDDY JAKADONDO. Tinere kaka kidong. Apenja.
Penjo moko ma nyaka ipenji. In idong nang'o? To gari cha tema nokeli. Gari monokeli we. Ing'eni aywak. Wuori nyaka be mosi. Ni dak e ng'ani weya kata mana taon. Oweya Kibera kuma kia ng'ata nang'o. Dak oting'o odhi obola kata to jalo wawere kodiga. Kata duoka dala wakuma nogola. At the moment an gi jatuo dala. Mane ma I provide. An gi nyithindo dala. Man be ma igochona samoro. In ema ging'i. Koro. Ogola dala wanang'o kuma in tariembe ngware. Tapidho jowa gi kwe. Ariembo ngware tapidho jowa. Because comedy is in spirit. En gima ne di ndaka. Onge chiemo bro town. Koro jane wacho ni sane gimono keli Nairobi to koro onge. Koro in ing'ama sani koro onge tich. An sani koro onge tich. Gimogola dala. Okethore. To tijno kara kiduoke to anyal tiyo gi Ben oile. Adong Fred koro nyaka wito wacho ni koro to chuli in person. Koro deal kode. Nikech band mar Fred. Dong band mar Fred. Band mar Fred. Nikech kato ile oyudo maka komo geni nene kanyo. Dong. Koro wawache dia. Aba penjo man. Mana jasicha jina ngadier. Wuondi ni koro jathum otosani. Idhi ndiki nyinge posta. Onge management. Idhi onge. Gachaya nidhi go kanye. Chane idhi go kude. Omera piny kanya. Dobidhi manage go nigi managers. Edwin kumu wacho ni wach malit sana. Wach malit sana. Omera Edwin. Nyathini nokel Nairobi ka. Sani koro ani mapod adwa host ka matin. Gimarach nani sama dwa host ni to nyathini chiemo. Hapa na dhia mana WhatsApp group mar tede. Koka mwana zone na pesa dogna. Rigid. Ana tiyo gi Freddy JAKADONDO. Kapa hapa koro kana uka Freddy tineno ni space muda uliwadhi apo mchuo. Weajakwa. Okiponge kata ndala niyo. Bana, I'm disappointed. Why did they carry me to Nairobi? That is the first question. Why did they carry me to Nairobi? We are going to work. Awungu ude wendo wacho ni Omari Amosi akao. Awungu ude wendo koro kao jano mundo bede msini nikech kumuno ugeno setore. Nairobi to sebiro. Aya kebiri wacho ni manager wanajifanya haki. Kasto Edwin wacho ni ang'e ne wan kode 25th December. Edwin kumura wasiboda. Wacho ni ung'ei maber kabisa nikech ne un kode 25th December. Mano Edwin kumura wasiboda. Ema wuoyo no kamano no endo. Koro janodhi gavana. Gini kanotimore kaka iwacho no endo. Fred is iwacho ni en ng'ama kaka bro. Yes. To Fred be wuon band. Freddy JAKADONDO. Be ni contact Freddy. Koro kosebedo kamano. I became hopeless. Ng'ato wacho kacha ni kungi gol gini. Omer kijana no gol gik mane wang'igo. Akia kuma gino odhi. Kevin owacho kanyo ni ati igol gima ne wang'i. Alonja. Gima ne biwani. Okay. Koro be ni gocho ne Fred mondo ogine one kaka timo koso ni gocho ne to mako koso generally what happened ka ero ni sedong Kibera ere kako timore koro onge ng'ama ong'eyi onge ng'ama ing'eyo what happened next? I started crying. Man crying kaka chwe kenda duong ni kenda giro mogolo sani aywak ni ang'o miena why you leave me God ng'ena penjira ang'o miane mama timore na ng'ato gola dala wa weya ka dier Nyasaye aywak so what I did ati abedo kuma nigi life then watchmen were around there kuran kanye mabet abede piny kura kone wawa tombire manika to no kikaw pesa mochuli kinyidho gari no kochula ben no komigi no kochula kata siling achiel ande miya kata mana siling achiel de dugo ot ka kone ana dugo kata yo komia pesa koro odhi kamano ambi sima seche go lor ayudo go lor seche e banya miss call apare ya miss call apare butieno ya kuma bende apare Nyasaye obedo nade wayo ngakoso ng'ato lawa takia okema apunga gocho ne osiepa ma aomona gocho na puo big no though I have men if I call them they'll simply come in
Akone akuchna puoyo. I Apoyo said, big. Akone, no, it's late. Mm. Kikachana po big. Mm. I have a friend called Angie Colin. Mm. This is backup artist to John Junior. John Junior. Should I call her? Mm. And I said, no, it's late. Mm. I also thought of Slamdog. This is my boss from Qatar. Should I call him? Mm. No, it's late. It's late. Akoni koro. Atoko mari. Choke na mangeyo. Koro yawera gomondi. Batho koro kumari. Amba lurusi. Kecho mari ni munga nyakadala. Makata ki manya idina tene mundi tero nyakadala wanyake odwa. Inge Nairobi ka jikiaya. Koki. Mano to. Ile munyalo tero nyake odwa mikoni mo. Mate minja. Mate wadgi jan. No kikona ke wako wacho we beno ile nudwe tiyo. Ang'omiyo ka koro tich osekadhore koro ibiro yi. Ang'eyi kendo an mana tiyo kanyo ta ayueyo. In fact no kalando na wuok. We koro nineno ni afadhina chok serious we adhi akawo position ne chako so. Neno ni an. Ka fadhina no sekilaka. Ma jogi oseng'eya. To sani onge. An ok abed heya. Okay. Dakri kora ni fadhi bwana kwa ro chako tiyo gi joko official. Mondo ko iri gine kama. Mokwongo I was not planning to host you as we talk. Yeni kore donje budget mana onge. I'm sorry for this. Koro kiseleo Nairobi. Umari na biro tiyo gi Ben. Beno ya Kibera. Bana I work. An ngama dichuta work. No, it was very painful. I can't tell anybody. Okadoni kora kon ngata. Ase gochoni. Agochone osipa ma presenda. Though omako tukuna ni ho en kar koko. Achaka gochone sio papati. Papati agona 10 missed call. Papati beri gochone. 10 missed call. Ati gochone papati sa. Maro ni nyaka mise kori bwana Maximba bwana. Koro kare no sanimo. Omanya kono gokinyi. Kora koro. Athogo mera ma Freddy JAKADONDO. Kora athogo mera ma Freddy JAKADONDO. Kech kuma kora chopeni I have no hope. Iseyuak. Segochone osiepe. Onge ng'ama kosimbi nyako mari. Simba nyako mari. Mung'eya koro kuma koro akoni koro Freddy JAKADONDO ene magochone. Koko mako simba. Kauso simba moko makino. Kamanyo kaka dok dala. Nise wacho ni uso simba. Sorry. Freddy JAKADONDO ni koko mako simba. Kauso simba moko makini. Kadok dala kaka ani. Nyasaye no yawo na. Kata indo kadu dokinena kata in. An mana ka adhi dala. Auso simu no. I go home bare-handed. Mano to wacho marach ya. Ineno? No, in my bag, I had almost my everything. I had my passport there, my ID card there, and my card there. My cards, let me just see the cards. Because I said I'm complete, I can just move home. So what you are planning was to sell your phone, Mundi Dog Dala. I sell my phone and move back home. That is so bad. Nyakwara mogi ng'ama kanyo no endo wan kaendi gi Jano the governor, Jano Mame, Jano ni kaendi. Jano is so disappointed. No biro kaendi, and now we are with him for a while. I don't know I'll be hosting him for how long. Though he's not very happy for what happened. Owacho maber kabisa ni en nogole nokawe enoile ni gibiro tiyo, lakini ka gichopo Nairobi ka koro tich dok Kisumu to koro chako we Kibera. Koro en kwayo mono kwayo ni hawa. Dak ne we kata mana town to connect. Kata ne gidhi gidhure dala. An gana gidoka dala wana to gikwana dala okwati kodi. Ng'en kata ka giwa Kisumu was better. Nairobi, oweya kamano. Okowe kata Nairobi moro mang'eyo. No, I've not been in Nairobi for that long. Silewi hizi materials. So yeah, akaniacha Kibera, where I know nobody. Said this person has got he has got something behind this. Yeah. Ago kara kun jaduong. Anite kawa kara matin. Mano maru ki Fred maru. Ni mano mara gi Freddy marwa. Mara gi Freddy marwa. En mano unge. If I'm lying, people are there. People listen to that. And I told him something last. Akoni jaduong. Amba biro mana hit.
amba biro mana it to dwoka ni ato kaseti kiseti tete mang'eny jawa kiseti tete mang'eny jawa. Aya, ni Kevin wacho ni after gocho ne Freddy, what was his response? Okay. Kora koni an koro I sell the phone if Freddy fails to receive my call. So I called him. I first wrote a message. Aba, no kakone gimotimre mokwongo. Aba, orna kata mana 1K kende oromo wood mino nyango. I think I have the message in my phone there. Kata 1K kende. Ne poda pano kawe light. Then koro phone call koro. Ko winjo ka koro ayuak. I was crying. I was crying. A man crying. Crying. Akuna ba. An ka tho Nairobi ka to wach ni. An beno seweya to penja no wew gi ng'a. An beno weya kenda kama. An akia ng'ata ng'ata ka. Gimotimre na Nyasaye makoro ng'eyo. Mano na lit. Tang'ado simu. Kaseng'ado simu. He sent me something. Machopo gokwore odika. Hizo se ori gimoro. To kaponi gimono ori no miruok e dala yaw. Urna. To me I hope ni bro. Ling'a dhi wuok kode. Then kinya medi gimoro. Koro kosemeda gimoro to onyalo balance go. Okay. Aneno ka Tabia Saka wacho kacha ni yawa. But nitie jomoko matimo malit serious. Nikech ing'e ni dius simu kata ando kang'e such like a thing. But an gima dang' awachi en ni please kopo ni ati ok idwa work gi ng'ato, it is just bet ikone nikech inyalo timo gimoro by the way kaka nikona ni dhi Kibera gi pesa ni itimo atigi pesa na hapo Tich.Litna nikiwanja I had to buy meals with my own money. Then the show ikaisha, nobody was there to talk to me and tell me MC you are done, chukua hii. Kibera aneno ka indika Kevo wuodo kinyo manager mar Papatini ka ok ikwayi tich chuth iti gi Papati mondo kik idog dala. Koro aneno ka wacho ni ba ichako marach kwach. Yani donjo Nairobi ni to the very first the disappointment bana from those who called me. Gima nasika yuago sana. Mabende kelo mirima mane mi ayuak cha. Ng'ani nogula dala wanango. Ogula dala wanango. Or he just wanted to come and drop me and leave me there. Koso no dwana ne Nairobi. Mabe nyalo bire kodo kokela. I was in Nairobi the other year. Did he bring me? No. To Karango. Koro gisani ni endi. Kevo wuodo kinyo ne kai. Kevo is the manager mar Papati. Ok ikwaye kwe tijno chuth mondo omiyigo. Ne manager wachakno ni jatenda. Boss ya mboka. Jatenda an akwayi tich gi sani. Nikech jumano gula dala osetimo na kamacha. Ko gitimo kaka gijatim jigo. Gitimo kaka gitimo ne gajicha. Koro ato kabiro. All I try to do is always my best. I always follow my lines. An aluoga mana kora. Ka kora MC no, to kata mana keto bulo kibiro no kata kamako. En mana line dano. Ingene MC no, and teach moro ma kokin. You can mess up. You can mess up. Mike Msela wacho ni hey, Awuoro MC gi jathum. But there's one thing I wanted to say. Ubari eka donjo. Mi atie wach. Jano the governor mi joma kore kodonjo otie wach bwana. An ne wach ni joma kodonjo ni yani. And Jano the governor kama ung'eyo ber ni an ga MC. I do MC events. I've MC'd many musicians. They all know me for my product. Wanasemanga chama cha Jeuza. They always know what I deliver if it comes to microphone. Koro nyocha ka asebedo dala, asebedo ga kijatuo for the whole of this year. Since the start of this year. Yes. Koro ka asebedo dala. Ncha omera ma FREDDY. I call him my brother. Kich eto giko ka kora. Onge chieng' mabro wacho ni achayo pe. Yeah. Yes. Eta pake ngima na te.
ngimana te ngimani nyaka dog kendo ka adak kode ndalo moko kane wamodho piwa moro maloko paro en emochoka moya gache. Felix Okinyi Ndera wacho ni that's very sad. Maningene MCA Kanyamwa Ward. Thank you so much, honorable member, for joining. We love you and we love you so much. So Friday they had a show in Oyugis. Yeah. Manandiko message na manager ni adwa ni wachak tich. Yeah. Ane manandiko do tich ane mana manyo. To kane wachopo kuchocho nwawuoyo mwawinjore nang'o wadhi chako tich. Wan joma ne biro tich Nairobi kae. Emonogoli ne dala. Emogola dala. Ande dekora riembo mana apiko na kata kan mar squad kamano. Ariembe amiyo jatuo gimoro chamo ambasivo micha moro. Anyo credit na mora moro go jopiny. Koro nwabiro Nairobi. Tumekuwa Nairobi. Tulifanya kazi yake South Friday. Ilikuwa jana Kibera where baada ya kufanya kazi kwa bidii. I think those who are the show nyalo achuni ng'ato oti adier. Anigeni bwana kuchako bwana teacher ok ni apafro lakini gichaka mako bwana gichata meta bwana. Kasi tipo tich manager dumped me in Kibera where I know no one without giving me bona bob. Oweya kamano ni jano doka. Indong ino kwadhi. Ini go ang'o. MC go ka gimoro. Oko ka koko. MC go koko. Doni instrument tutiyo mana gi microphone. Mana microphone. Koro an adong adier kakia ng'ato ng'ata. Aman crying. Abede like kuma watchman tie for some security purposes. Yes. Abedo kanyo ma I think Freddy JAKADONDO ma RESA. Kakuta dong ni an koro all I can do is to sell my phone. Have the money, move home. Then ang'o miyuago ka wuon band noserezi. Ng'ene wuon band ne wuon band. Kopo noserezi to kare koro noko nego yuage kare. An nayuak kapok agochoni. Then giyunga ber ni ande. Fred is my brother, yes. But I rarely call him. Sipendagi kumpigia simu sana. Inaleta hiyo mazoeano. Yini ng'iyo ber gi tich. Koro ok wagore ga simu sana kata wuoyo moro ahinya cha ok wawuo. Manyorno kaka agochoni. En mayweche ariyo. Omaki kata one gimotimore. Otamre mako ahu simu adhi dala Nyasaye nopara. Nyakwaromogi ing'ama kore kodonjo kanyo no endo adwa na akaw thuolo ni ende mar rwaki show ma kawuono mabedo aired e YouTube kacha cha gi LTN kata Luo Trending Nation ma kore channel mabiro kelo nwa gige luo gi tiendgi kaka gibiro. Awinjo ka jomoko wacho kacha cha endo ni bwana ma ok magi ok gik monego bed ni keto kanyo no endo nikech manyiso ni gino kiwinje olit emomiyo kata ng'ato be kowinje to winjo ka chuowe. And gik mosebedo ga ka ketho Luo industry en gik moko mipando to gi gik ma ibiewo ni umari to star umari okwanya wewi umari ke otimore nade to kotimore ne jothumbe matindo tiwacho. And so wan wawache kaka en no endo be onge gimwa medo kendo be kamane kaka indike. Koro kosendike en mani koro ng'ama wacho kaka jano koro iwacho kende ni an ok anyal tiyo gi Beno ile ok anyal. Manta wacho kata ka ji duto winjo ok anyal tiyo gi Beno ile. Mago chopo ni Beno ile makoro ndiko ji tich e ajawa ka to weyauru adog dalawa. Anyam gwari. Asomo ba somo ni ana somo bwana. An man kata pesa matin na join college moro ati. To Beno ile nyoka mini kona ni ati wacho ni adang nicho. Mano ndalo mane isoya tich. Chieng' mano soya tich kwa ni ande. Weri go mari mababa uwan. Umari ngine no chapni. Kawuone ni gijawerni en gijawerni. Ina no ni stick ka. Sani ochwako to ni ndia. Sani koro chwako to ni ndia. Nyocha ne gikibo mabe. Obiro dhi modo ka puppet. Obiro uchako duk manaka. Umari mina no. Kora koni yo. Sini uketho nyinga bwana. Kopo ni jiwo jomoko anu itiyo gi nyinga. Nyinga wirigo kabisa nikech kare waka mondo riambo. Ingi gimomiyo ako wacho kamano. Managers koni gubedni wacho marach kamano ne MC ne gidangi nikech kata king'iyo managers for example Beno ile noko chako gi Freddy JAKADONDO. That is the true story. No chako gi ng'ato to mondo mi nowe ng'ano kodhi ir Fred nyiso ni ati en bende nitie achiel ariyo adek mano nitiere. Koro ing'eno koni gubedni ng'ato ka advice to tiyo gi nying ng'ato ni odong ineno ng'ane sani kia nochwako toni no.
But tinde MCs tinde MCs wagi mer ga umari. We want to upcoming MC and you know this is wrong, Baba. Mari Lugure, Mike Misela Budokinyo, manager Maratoni Dem, a very good guy of mine. No, in fact, one thing wachuka is just clear. Yes. Nikech, ng'ato nyalo wacho ni gino rach, nikech kowinje to lit. Koro ineno kaka olit ne ng'ano no, e kaka olit ne ng'amono we, e kaka olit na. Koro, tani iluonga ni umari the truth matter, wan wawacho kaka otimore, wawacho kaka obet, wawacho kaka en. Gi Phil kaendi, wabed abeda uru bwana, kitiyo gi ng'ato ti kode, kokiti kode we. And it is simple as that. Kone kata kapode not ni kik bitich. To umbe upcoming MCs and upcoming artists, adwa kweru gima tieko value mokwongo makata ina kweri. You rush to fill the gaps. Mani gima timore. Iyudo kaka wuono kaweyo aweyo MC kata ne Keli Chogo. Ng'ato ok penji ni bwana tang'o miweyo Keli Chogo. En oneno mani ai nyino we chance odhi onyumore. Koro odhi onyumore e bugo ma samoro koro wuok kotur kaka sani koro in wuok kani ma koro imanyo. Iwinjo? An nokipenja kata ni bwana koro adwa donjo kinang'o. Koro our upcomings they are so desperate mamiyo gichwanyore. Mano gima nyaka owinjre. Samoro iyudo kata kedhe kumoro mane jokorwaki. Bwana in idwa tiyo gi ngufu with expectation to ng'ano nokorwaki. Koro ing'e kodhi oweyi tidhi blame manager. Kare manager himself nokorwaki by that time. Iyudo ni kata for example we awuoye e field mantiere kaka MCs. Iyudo ni odhi kata mana gine moro kuma jathum goche. Jathum no kende pok oluonge e stage. En osedhi kacha cha bwana mosechungo kata thum mari en odhi mbele gi wuoyo. Koro o expect ni kotieko wuoyo no to ng'ano chule. Iyudo gini. Ng'ano samoro ok dware in short. Samoro ng'ano ok dware. Then ngene jothum nika gi faces are. Kaka Yiero kodi. Kata ogomo. Koro ing'e an kaka umari, I don't assume ni ati jite dwaro. Idhi e show mar ng'ama ok dwari. The best minyalo timo en ni miel idonji mose, iwuog idhi kuma idhi. Iwinjo? Because jathum onge mabiro chiki makoni jano. An personally ok adwari. Amano to onge. Iwinjo? Koro wan bende kaka upcomings waketo samoro gine bet matek. Feel bet matek nikech wow mang'eny. Iyudo ka MC ng'ato nigi jokes kata ariyo. En osedhi ma bwana en odwa tich. En odwa tich. Iwinjo? Jathum nigi thumbe kata adek. En oyawo band. Jaongeng'o osegore kata jomoko bwana en koro en gi kore. Koro iyudo ka wan upcomings wamedo keto tich. Wamedo keto tich bedo matek. Iwinjo? Koro first before kapok engage gi ng'ato e tich. It is better you people make an agreement wach ni bwana en kama kokotimo kaka nuwinjo you quit. Iwinjo? And ambe ogitimo kaka nawinjore. Dongo ogitimo na kaka nawinjore. Don samoro ibe ni dhia nikech mondo oneni kigo koko. No. Sugu unwachung. Gari ochung nok dhi kapod waloso wach. Kaka wadhi tiyo. Mwawinjore nang'o? Wan kwa bi Nairobi. We are coming purposely for the juak. Yes. Ma idwa wacho maber kabisa ni nuwinjoru nyaka kaka ichuli. Chudo nokodonjo. Dongere. Nikech an neno kodok ka chudo. Achicha ni ya. Ni ok chula kaka winjore chula. Koro apani mago are some of the things ma big kethono. Because samoro en nonge ang'e idwa ni go simu di bed good friend. En ok ni dwa pesa. En ok ni dwa pesa. Koro ing'e it is better mondo iwach niya wan wabotimo kama. Koro kata kiwuok e konyo because tijwa ni gi tij jothum chalo mana tij watchman ong'eny gi koyo. To ok onya bedo gima ber ni ati bedo kumoro ifuole koyo to onge gima gino miyi. Iwinjo? It is better ami transport idhi pur dala. Be ma separo. Adoge pur. Eyuda. Adoge pur. Because as much as
nitie gimoro ma ji temo kia kama tin ni nitiere wastage of time to be patient. They are very familiar. Don't mix the two. Koro inyalo pani ati ni in patient kari waste your time. Yeah. Upcoming artist kumoro mboma inji. Inyalo pani in patient ni awada warita Ni Mbele iko sawa. You waste time. Mbele iko sawa. Koro you should differentiate between wastage of time to be patient. Even patient en kumoro at least ko odhi maber tineno kibedo appreciated. But in kaka wuono kibedo appreciated, mbele iko sawa, kinyo kibedo appreciated, mbele iko sawa, rucho kibedo mbele ne gini chieng' mowuok idhi hinyori. Iwinjo. Kasto be ineno nitie samoro inya yudo ka ng'ato kokawi ma serious. Iyudo ka nitie shows madongo ma in ok dwarie. Idwari mane matino. Mano ng'e maber ni bwana, I waste my time. Koro gisani ni endi message mogik mimiyo jopiny Timiyo bedo hele. First, I want to please. Yes.